counties wa en chal mar timo ohala e county nyaka sani o chal nade ni mar gigo mwabedo kata ka watimo mondo miyo ohala dhi yo makare mwandu nyaka bed noselosi utie ka riwruok mane ni jogi maloso mwandu ere kaka gitimo gi chwalo gi counties e yo machalo nade chal man ohala karange counties wa nyaka sani o chalo nade rangaranga Migori, Kisii, Dubi kacha Homa Bay, Kisumu, Siaya gichal nade dawach ni counties sani ka opogre ntie moko mo osedhi mbele to ntie mapod ntie machien matin to king'iyo ohala be ntie ohala mopogre ntie ohala ma jomatin ntie ohala mar jok mantie diere to ntie ohala mar jo industries jok ma invest pesa maduong ma create a lot of employment king'iyo counties wa kawuono I think we concentrate a lot on ndiko ji gima waluongo king'iyo budget mar county recurrent expenditure watiyo gi pesa mang'eny mar chulo mshahara emomiyo iwinjo problems ma salaries have delayed unlike capital expenditure in terms of investment sani gima onego watim malong'o nikech serikal ok ndik ji ondiko ji to ok ondik ji mathoth the private sector emanyalo ndiko ji mang'eny so serikal ma county onego be ni create environment ma investors nyalo keto ma employ ji mang'eny to wang'iyo gik moko adek or ang'wen be wan gi lowo mwanyalo keto factory wan gi ndara ma gik moko mwa produce nyalo kadho e ndara kanyo wuok kanyo ma water kama wadhi use mar adek en electricity kuonde ma counties wantiego ntie electricity network ma is sufficient enough to enable geo invest in those respects